Apisi mar jamin wach maduong' ma pacho ka oyango ni giseyudo seyo mar mibadhi maluoro moko kuom apisas mag sirikal kaunti ma Homa Bay kowuok kuom duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC. Maeri en mibadhi maluoro nyiepo mag mwandu mopogore opogore ma nengoge hao siling milion 348 manotim kod apisas madito dito e kaunti ma Homa Bay. Apisa madit mawuok e duol mochung' ne tije sirikal owacho kaachiel kod kambi mar moro ma ji giwegi mosebedo ka ng'iepo. Nonro yango ni manen klak machon e kaunti ma Homa Bay Odhiambo Daniel Kaudo kaachiel kod jodito mamoko 5 e kaunti no noriwore mibadhi mar ng'iepo mar mwandu e tenda manochiw ne sirikal kaunti ma Homa Bay e iko omenda 2018-2019, tenda manowinjore oger godo apise mag County Assembly ma Homa Bay. Tenda nowachore ni ne ochiw ne kambi moro ma itudo kod jotije mag sirikal kaunti ma Homa Bay, wach ma koro lieko kaka mibadhi matiyo arietha kod omenda piny owacho ne otigodo koriwo dhi ataro kod chike mag chiwo tenda. Kaluwore gi ketho makamano, ne ochuno duol mochung' ne mibadhi e pacho ka mar nono burani ma nyaka sani apisi ma jomin buche e pacho ka ogolo siem mondo mi odonjne ji 7 kod keth mar mibadhi. Mano moriwo mane en klak machon e sirikal kaunti ma Homa Bay Odhiambo Daniel Kaudo, mane en klak e yor kojolo e kaunti ma Homa Bay Faith Adhiambo Apuko, Patrick Tunoi matiyo bwo duol mochung' ne tije piny owacho, James Mumali Oyuka ma en director mar kambi mar Heartland Enterprises, kaachiel kod Mary Pauline Oduor ma en nas e osiptal maduong' ma Homa Bay ma bende en director mar kambi mar Heartland Enterprises Limited, mane en jatend migawo malo e kaunti ma Homa Bay Roslyn Anyango Odhiambo, kaachiel kod kambi ma ji giwegi mong'ere kaka Heartland Enterprises Limited. Achijego eko ibiro donjnegi kod ketho moriwo tiyo marach kod apisi, koso luwo chike matayo mich mag tenda, chiwo mag orak e yor timo tijno giwegi, nyiewo mwandu mar piny owacho e tok chik, kaachiel kod nyiewo mwandu mar piny owacho e yor ang'enge. Obila e gwenge ma Borabu e kaunti ma Nyamira opuko